aneno kipango rawere kacha idwa tergi loka mondo gidhi gitiyo kokono. Lydia, ere gimupango timo ponono ni gimutemo ni okonyago lemo mwalimu Erick ibedo nango uchanango pero kamano Lydia awinji maber. Lydia bro duoke achiel kachiel. We've done a lot of findings kendo we are equipped kendo an kama an ng'ene ni spokesman margi the whole country ichalo spokesman the whole country kendo kaluor nikech ang'ene an gi jibanga. Yes, sirkal temo mondo te jopuonj oko to wasetemo Lydia mondo watem to lakini kwa temo mag sirkal tikono nia ng'ene wan jo P1 certificate. P1 certificate is not being recognized in the outside countries. Koro we are not qualified. Yeah, okay. We've tried. Wasetemo ngich wang'eny. One over 400 trained teacher 400,000 man git kesi na bapo konde. Koro onge japuonj manyalo puonjo oko P1 with certificate. Ok bet recognized. Ikoni mangi mo team kata diploma besides of it. You have this my age area. Koro tamo. Number 2. Sirkal temo ndio Lydia. To shida mantiere mabe kaka wan jopuonj ni wanu puonjo nyithindo. Samo puonjo nyithindo gi wamiyo gi a lot of information. Kendo samo puonjo nyithindo gi mwa guide gi gibed part of them mondo gibed the role mondo gibed the model maber na society. Number 1, we are teaching them what we call against what we call tribalism and nepotism. Putting in someone instill this thing in their mind. Wangi gima tribalism timi in this of our country. Toka kori da chaki kona ni kora nge the effects of tribalism ticha iko ni kora na uogo oko ka adhi oko adhi fight racism. I tribalism acho ka racism. Ai Lydia ya donginya ya. Oh, okay, it is good jomanya lakini one take one P1 teachers oko you know adhi puonjo oko 101. Number 2 ngato nyalo dhi lakini okdaka okwahero majority maro okwahero ngech Kenya ka fight milong ni tribalism kendo wako kujo kicha kidonji milong ni racism. Koro asif ni koro ini aka into fire into ang'eyo nyaka jopuonj mapuonjo China but I'll give you a certificate diploma degree